Ma kapten mare en Ochieng Emmanuel oting'o nyingwa malo. Kawa kamano wadhi nyime kama timbe adhula mar Shabana oloyo timbe adhula mar Tusker gol 1-0 e tugo mar lig maduong' ma pacho ka mane otugi e pap mag Gusii. Shabana ne oyudo gol e haf mokwongo kendo niano nyaka e dakika mogik ka giyudo points 3. Komachielo timbe adhula mar Bandari ne oloyo tim mar Murang'a Seals gonde 3-2 e tugo mane otugi e pap ma Mbaraki Mombasa. Timb adhula mar AFC odino fuok e kindgi kod Gor Mahia tok loyo timb adhula mar Posta Rangers gode 2-1 e tugo motugi e pap ma Nyayo. Gor Mahia biro tugo odiochieng' ma kiny kod KCB e alapno ma Nyayo. Anayo Michira, inajazwa ndani huku, nafasi E tuke mamoko en ni Jarvis Kasi mar piny Afrika ma milambo otelo e odiechieng' mar adek mar tuke mag golf madhi nyime pacho ka mano Magical Kenya Opens. E odiechienge mar adek maluwore, Jarvis osemako namba 1 e tugo kendo suoyo lwete mayom e tugono mar Magical Kenya Opens tielo mar 57. Jatugono ma jahigni 22 ne oyawo thuolo e kinde kod jotugo mamoko e tukego ma itugo e paw tuke ma Karen Golf Club. Jarvis ma namba 195 e chung' mar jotuk golf duto e piny mangima thoro, dhoro matek mar tuko e nyim jatugo Angel Ayora mar Spain ma jahigni 21 malawe.